Erokamano ahinya, Joyce. Achiel kachiel kawuok Oleba, kama bende an gi jokanyo mawuok e sekta mar pur e kaunti ma Kisumu kaendi, ma bende gin jotije kaunti ma nyaka ne tim tijegi kaka owinjore kuom thuolo mar dweche 3 sani pok ochulgi. Omiyo kawuono mar bago ng'anyo mamuol ka giwuok ka nyaka apis kaunti mar Kisumu kaendi, kuma gidwa ni giradre girad kod jokanyo mochung' ne chudo margi mondo gini ni to bende wachgi kata ywakgi ma gichwalo ni biro chopo kare. Abiro terogi achiel kachiel irgi mondo mi gipimnwa gi dhogi ni to ang'o momiyo gin kaka kawuono, to ang'o momiyo bende gibago ng'anyo ni, to gimiyo kaunti thuolo maromo nade mondo mi ochulgi osara margi ma bende osedeko kuom thuolono mar dweche 3 machiegni ahinya. Abo chako kodi ng'iyo kamera ma mako chak gi nying sani, to in kaka in ng'awa, to kama intiere aneno ka uloso andika mopogore opogore kundiko ni kaunti mondo mi ochulu pesau kaka jo agripreneurs. Ang'o minyalo wacho e wachni, to ng'anyo mubago nubage nikech ang'o? Ng'i kamera kaka chagni wamakni. Gi nyinga iluonga ni Kaleta Atieno Otieno, awuok Muhoroni sub county. Nabedo contracted gi county government of Kisumu e sector no mar pur, kendo ne wachoko negi data kaka ne gidwaro. Onge gima lit kaka youth kaka wan. Ne watiyo gi peswa e mfuku wa kendo ne wa facilitate movement te kaka ne county government ne dwaro. To nyaka sani pok ochulwa. Ka wago simbe offices gi mondo mi gimiwa duoko, inyisowa ni pesa ni Nairobi. Jo Nairobi ka wagocho negi ginyisowa ni pesa ni Kisumu. Wadwa wuok oko mondo gidhi ginyiswa kuma pesa ni nitie. To chudo wadwaro kawuono. Iluonga ni Omondi Paul Eric, Kolwa Central. Ma wach ma king'iyo sura ma kagi igi owang' te. Ok wanyal bedo e utewa to pesa wa ni oko. Kwanyal. Wawuok ne odiochieng' ma kawuono ni pesa nyaka donji e account wa. Nyaka miwa. Agripreneur ne watiyo gi kwe kendo watiyo gi muol kendo watiyo maber gi pesa wa te ma jomoko wuok nolawo mokayo to ni koro pesa ok nyal miyo. Odiochieng' ma kawuono pesa nyaka donji e account wa. Imiwa pesa. Kendo sama chon ok wawuoyo kawuono onge oyuma. Onge dok chien. Erokamano. An iluonga ni Jeff Aura, Kisumu East, Kajulu. Wan wan wantie kanyo kod dhi ndiko jopur. Wasegone jo kaka CPCU nwagone simu ndi. Ma CPCU pa ne nyocha nwagone simu onyiero kwa penjo ni pesa wa ni kanye. Nonyiero koso ok nonyiero? Nonyiero kwa penjo ni pesa wa ni kanye to onyiero anyiero. Onyiero dakika 1 gi 45 seconds. Kwa pod onyiero mong'ado simu. Ka wawuono wabago ng'anyo wadhi e ofis kanyo mondo gimiwa pesa wa. Imiwa. Ok wadhi yweyo. Imiwa. Erokamano ahinya. Inyalo mana lero matin ni tich manutimo ne en ndiko ji jo fertilizer koso ne en tich mane? Ok, gi nyinga iluonga ni Lawi Ong'ala, awuok Miwani Ward, Muhoroni Sub County. Gi kawuono ne wa, kane watiyo, ne watiyo tich, ne wandiko jopur, nonyiswa ni mondo wandik jopur, wa register jopur, mo jopith, jopur nyaka jogo man gi agrovet. To kane watiyo, ne watiyo gi pesa. Owuondwa mwadhi nyaka training, training pes training pok wayudo nyaka kawuono. Ka nyocha wago simu e offices mag jogi, jomoko mako simu to ok wuo, jomoko mako simu to nyiero. Gini osebedo malit to wan be wan gi familia. Nitie nyaka jok mane waolo pesa kane wang'e maber ni jo contract ne wase sign contract idhi chulwa. Pok ochulwa nikech nonyiswa ni wadhi chulwa after 2 weeks bang' tich. Pok to ne watieko tich sani koro it is now 2 months down the line, 3 months down the line. Pok wayudo pesa. Kawuono wan wadhi one on one mondo warad gi waziri, warad gi jotelo duto te. Sani. Sani wan gima wadwaro en pesa. Pesa. Ok wadwa gimoro amora like meeting, anything to do with meeting. Ok wadwa. Pesa ema Wadwaro koro pesa kende. Erokamano. Nyinga Silvanus, ae Kisumu Central. Ae Kisumu Central. Gima wadhierowa kaka Kisumu County. County te mane watiyogo e Kenya mzima osechul pesa. To wan ing'isowa ni Kisumu County pesa onge. To pesa onge this gini ne en mar World Bank. Mane World Bank ema noketo project ni. En ni gimoro amora mar World Bank moro amora matimore gichulo ga pesa mondi kaka project chakre. To kane ging'e ni World Bank pok nokelo pesa, ne gimiwa tich nang'o? Ne wawuoyo gi jo Nairobi. Jo Nairobi nowacho ni before 11 ji te oseyudo pesa. Nyaka kawuono date 15 onge ng'ama oseyudo pesa. Koro kawuono wawuok ka wadhi e county wadhi penjogi ni pesa wa ni kanye. Ok wawuok kanyo nyaka giket pesa wa e account. Ok, ago erokamano odiochieng' ma kawuono. An iluonga ni Stella Nyango a Kolwa Central. Mokwongo adwa wuoyo ewi contract. Ne wan e training for 4 days. Nwa sign contract mar 1500 which was supposed mondo obed 4500. Nong'adi momiwa siling 1500. Ka gichak giduogonwa contract ne en 2500 odiochieng', ong'adi ma contract odok nyaka siling 2000. Gi sani ka nyiche gikelonwa form nwa sign, ong'ad siling 18500 ewi agripreneur moro amora ma Kisumu. Ok wadwar kuo, nyong'o wuognwa oko. Mondo konywa. Samakna ma. Ka watieko, an iluonga ni Peter Opiyo wuod Nyaseme, kendo an ema ne giyiera kaka governor representative mar jo Kisumu East. Kendo ok wamor gi wachni. An mokwongo adwa wacho ni adwa wacho kama ne NAVCPD. Wan ok wan nyithindo. Gini kindiko kineno ka ondik ni NAVCPD affiliated bodies kata organs gin Kisumu County to ne ginyisowa ni pesa ni biro through World Bank. To en gima lit sana kaka jatelo ka chung' mbele kae. There was a breach of contract. Nwa sign 2500 per day but mwadhi mwa sign magioro no online moro kanyo chako giduoko ni wayudo 2000. Mago ang'owa? Jo Kisumu ochiek. Ochiek. An awacho niya, kwawuok ka, naneno barua wadhi CEC member of agriculture nikech en ema en related to this thing. After that, awinjo ni nitie simu mar ogoni ati oh, public service ma Kisumu, Kisumu County. En be wadwa nene. To wadwa ng'e ni pesa wa ni nitie Kisumu kae kose nitie national government. Koro we want the NAVCPD to expedite on our payment. Latest today. Failure to do that. Failure to do that. Kiny wan ka, orucha wan ka, nikech wachiek. Koso nade? Erokamano. Comrades power! Comrades viva! Let's march on! Mano kamano Joyce, mano e weche matutho kowuok kaunti ma Kisumu kaendi ma bende mano achiel kuom weche maluwo odiochieng' ma kawuono kendo ka jotije sekta kata e migawo mano mi tich mondo mi ondik jogo mano owinjore oyud fertilizer kowuok e, jogo ma oting'o tije pur mopogore opogore odiochieng' ma kawuono giwuok oko mar ng'anyo mondo mi migi chudo margi kaka owinjore kaka ne giwinjore kod kaunti ma Kisumu. Ka ok kamano apindo nyonowa kaendi kendo wamedo luwo wechegi achiel kachiel mondo wang'e to gichopo kanye bende chudo no dhi chopo kare jo kaunti dhi winjo ywakgi koso ooyo to bang' mano ang'o madhi timore ka ok kamano aduogo ni e studio mondo idhi nyime kod Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e kaunti ma Kisumu. Wageno ni tend kaunti ma Kisumu biro winjo ywak